Sasa oimore kendo machiegni. Oimore ahinya wadwa Charles Odhiambo kuom hera maber ma utimona mondo mi atudra gi jopiny kaluwore gi weche mag lendo madhi nyime e Royal Media ka. Kaka iwacho makare, an iluonga ni Ngire Stephen Agong Gaya. Ok Gaya Agong. Agong Gaya. Kamana kaka an, to kaka iwacho maler, atiegora e weche mag pur, weche mag chiemo makare mondo mi jopiny oyud chiemo e yo makare, to kendo kaka iketo piny obed e yo motegno, moko kethore, mondo chiemo med mana bedo kanie pinywa kaendi. Erokamano. Sani nitie lweny madhi nyime e pinje wagunda kucho e kind piny Urusi to gi piny miluongo ni Ukraine. Piny Ukraine iwacho ni achiel kuom pinje momew mogik e piny mangima. To sama wachope ni koro gikwayo chiemo, tiende ni nyalo bedo gi gimoro amora to kionge gi chiemo to kin dhano, ionge thochi. Inyalo bedo gi pesa, inyalo paro higa 2007 kane jo Kenya gore, in gi pesa e ofuku, in gi pesa e bengi, to nikech olor chirni, olor kuonde minyalo ng'iewe chiemo, koro ok dhano. Wach food security, bedo gadieri gi chiemo. In ng'ama osesomo weche chiemo kuom thuolo malach, en gima ji onego kaw nang'o? En gima onego bede e chuny dhano kabisa. Kata mana kiyo ikete mana karwa kaendi. Kane wacho bet matek, kapok jotendwa ariyo orie lwetgi mag oromo, mondo ne chiemo wuok kama e gweng' moro kadhi e gweng' machielo, en gima tek kabisa. Koro gima duong' ahinya e wang' piny ka ni kwe bende ber moloyo e yore duto, kata mana kwadak e gweng'. Ka wan gi kwe kindwa jok modak e gweng' kanyero, tiyudo ni chiemo bende koro nyalo losre e makare. Nikech mondo mi los kata puodho kata ka in gi ekani moro achiel, samoro inyalo dwaro nyawadu moro mondo bi okonyi kata mana doye, kome, pure, los maber kata kayo chiemo. E ndalo machon chande ne yudo ni ji ne gwelore ni kawuono wadwa okony ng'ane pur. Tiyudo no pur ne puodho maonge puodho monindo kata achiel. Karo ne ji keyo e makare, to wan gi gima iluongo ni deche. Mikawo chiemo, sama chiemo yudore mang'eny chande, tidhi kete dero machalo kothe geno, kata mana bando bel gini nikete dero maber, mondo kik sama chiemo koro tin chande, makech donjo chande ni chiemo bed maonge kwe. Koro deche gi andi, kata obed ni piny olony tinde, onego bed ni pod wabed gi deche e michewa. Ma sama chiemo yudore mang'eny chande, tikawo chiemo ni kete dero, mondo mi chiemo kiko bed ni onge e dala. Dala ma chiemo onge, iyudo ni chandruok kata tuoche be koro medo hinyo jo dala. Nikech del mwan go ni andi nyaka bed mana gi chiemo yo makare. Koro king'iyo lweny madhi nyime koya chande, chiemo gi ng'eny go, pesa be gin ge bengi kaka iwacho no. To mondo chiemo kal kawuok e gweng' machielo kadhi e gweng' machielo, kata madhi e chiro onge, kata kaka iwuok kidhi ng'iewo chiemo ni onge, en gima tek kabisa. Koro kaka iwacho naero, e korka ber chiemo ka nitiere, obiro e yore mang'eny. Mokwongo en ni to chiemo ni donjo ne dhano e chiro nang'o. Ka obiro odonjo kowuok mabor ahinya, tiyudo ni koro kendo nengo ne dhi nengo idho. Jo Kenya nyinjo ka go nduru #lower food prices. Kamano jatelo. Koro kata wan bende onego bed ni wapuro, kata wagolo chiemo e nam ka en rech wagolo e nam ka, kata ka en onjiri kaka wapuro onjiri, wapidho onjiri e mbalariany ma Jaramogi. Onjiri upidho utimo go experiment koso? Ok en mana mar tiegruok kata mar nonro. En mar loso chiemo ma ji paro ni ok chiemo go. Profesa, wajoluo ok wachamo onjiri. Nekech ok wang'eyo. Profesa, nitie gik moko wanyalo chamo. Jaduong' Charles, ing'eyo ber mokelo, to ber mohingo kata dhiang' ma ji chamo. Onjiri? Onjiri. Nikech onjiri ne en bo chamo na lum kaka dhiang' chamo lum. Edo kendo chamo lum kama ler moloyo kata ma dhiang' chamo cha. Emo chamo kende. Koro kose chamo lum ni temo gero go dende, tiyudo ni koro gik ma dhano dwaro ma nyalo kelo ngima maber kaka zinc be yudore kuome kanyo. Koro kata tuoche mag nyithindo ka boduoko chien.
Zinc ni ema konyo e medo remo. Gimiluongo ni kata teko mar del mondo koro kik ibed ng'at ma nyap e dendi. Profesa wabuduoge wacho njiri no. Aneno kako njiri chalo chani kura kawe akete e dhoga. Ibro ng'isa mathoth to nitiere weche adek machanda. Mokwongo, in kaka ng'ama osomo weche mag chiemo. Be chando kaka jolony, kaka jotim nonro ni sani jo Kenya 3 million kech maliyo chomo rondi. To mar ariyo, wach ma ji osebedo ka ywago ni tinde futo mar yamo lokore, puothewa be tinde ool, chiemo jo oganda ng'eny gi ywak. Weche ariyo gi be chando ni waonge chiemo moromo, to mar ariyo be chando ni oganda ni gi ywak. Gi ywak kaka nengo mbolea ni malo, lowo oseol, lwasi oselokore. Jadong Charles gino chandowa kabisa. Ka koro kata mbalariany ma wantiere ni endi, wan e mbalariany mane Kenya ka ma koro wuoyo weche mag food security, kata mar Center of Excellence in Food Security. Gino nochako chanda kaka jatelo mbalariany e higa 2015. Kata kapok sirikal kata jatelo nowuoge food security as a thematic area. Koro nochako chanda, ne to koro jothurwa gi Kenya wakaendi kata Afrika wanyalo bet ni wan wabro mar bet kwa kwayo chiemo kawuok oko. To wan man gi lowo makare, gi koth mabiro maber, gi pi bende wan go moluorowa, pi maler manyalo miyo chiemo bed kare. To ka kuom adier kata Kenya wakaendi wasebet gi tabu matin kaluwore gi Mau Forest manokethi cha. To sani koro koth duogo e wang'e, nikech Mau nyaka ne lose cha, koro koth duogo e wang'e. Koro wayudo koth samoro, koro wayudo kaka puro ma ok ichandore gi pi machiendo cha. To weche mag machiendo ma piny okethore, lowo kethore go to gin adier, nikech dhano medore wang' piny. Koro kok waywa wiwa maber, mwadok chien to lowo matin modong' no, wanyalo time nang'o mondo golnwa gima ber ma nyalo kelonwa oduma maber, kata bel maber, kata njugu maber, kata mana oganda maber. Nikech magi e chiemo ma ka wan go to koro wacho ni wan gi chiemo e yo makare. Kata mana rech ma be tho e nam wakaendi bende thogi biro dok chien. Kata ka koro watimo gik miluongo ni gik manyien miluongo ni cage fish farming, titime e yo makare, manonro bende dhi kanyo, koro rech ok med tho e nam nero. Koro ma miyo chiemo bet e yo makare. Kata ka koro wawuoyo weche moko mag chiemo manyien manyalo konyowa, kata kaka inyalo los chiemo nero, kata ka en mana oduma, be inyalo lose e yo moro ma dho ngere wacho ni value addition. Ma koro kokete value addition imedo ne ndhadhu. Koro kosemed ne ndhadhu, tiyudo ni koro nengo ne dhi malo, kendo jal mano pure chande be koro yude nengo mo maber. Gik miwacho gi duto te gin gik mabeyo, kendo ang'e ni jopiny mathoth, jogo ma nigi thuolo temo tiyo gi riekni gi. To ng'ama omako chunya ahinya ma bende mwawuoyo go sani en japiny mapile ni miluongo ni mwananchi wa kawaida, ma lowo ma koro dongo tin, chiemo ma yande ji ong'iyo go bende sani koro onge. Ineno ka sani koro gimoro kaka rech miwacho no, kinde malach nyithindo ma nyithi joluo manonyuol e alwora mar nam, tuoche ma tindo gi nok chandi. To sani nikech rech no onge, omena tinde onge, iyudo ka tuoche ng'eny. To tuo ema kelo dhier. Ichako kiwacho kacha ni sama kwe nitie to chiemo betie. Ting'e ni gini en nyange profesa, nikech sama chiemo nitie to onge gima ji gore kalaro. Ing'e ni chiemo ema kelo ga lweny. To chiemo ema kelo tuoche, to tuoche ema kelo dhier. Sama chiemo onge to tuoche donjo, sama tuoche odonjo to dhier donjo ne oganda, sama dhier odonjo ne oganda to lweny donjo e kind oganda, nikech matin cha koro ji laro. Ere kaka wanyalo yaro badwa mondo wang'e ni to mopogore gi kit chiemo mwachamo pile gi, ang'o kendo mwanyalo ng'iyo? Nyaneno komi chiegni $6 billion gi jo Belgium mondo ing'igo weche mag food security. Erokamano. Koro mokwongo ka wakawo ni jadala ni kata mana gi eka achiel moro kende,
mano ok nyal miyo konyre e makare. To nitiere yore mang'eny mag pur koro, kata yore minyalo golgo chiemo kama tin nero, ma pod nyalo miyo igola chiemo maromi chamo e higa. Mokwongo, inyalo timo gimiluongo ni miluongo gi dho ngere ni mixed farming. Ikiko kothe to gi kata mana le bende bete kanyo. Koro kikawo gweno, ipidho gweno. Kata in gi gweno moko, gweno 10 moko. To idhi pidhogi, chiemo inyalo pidhogi modong' kata mana e ot. To ka gise pidhogi, tikawo losruok gi cha. To losruok gi nero, koyweye gokinyi, tikawo tipidho rech. Ka in gi kamoro matin miloso mar rech kanyero matin. Iluongo ni fish pond. Iloso fish pond kanyo matin. Koro fish pond kanyero bende fish pond ni matin romo nade, nikech ang'e ni kar pidho rech ka bi lonye. Matin en maromo nade? Onyalo bet kata mana mita 3 gi mita 4 kama. Mana matin kamano? Mana matin kamano. Kidwaro rech mana manyalo konyi, ok maduong' ahinya. Mamani nyaka da sombo pi gi wi tiole. In gi kari moro miole rech kanyero. Koro kisegolo rech ni kaendi, to rech ni endi bende losruok ne dhi wuok kanyero matin. Koro losruok na ni endi bende miya lot. Losruok mar rech. Koro bende golo ni alot. So chiemo mane ichamo modong' ipidho go gweno. Gweno losore, ipidho go rech. Rech olosore, ipidho go alot. To kata ma eka chiele mowuoye. Emigede te ma wuodi bogede. Mogede to be ma uchieme. Koro kata ka in gi nyadiendni moro kata nyarombo ni moro, bende losruok no iketo dhi alot. Losruok no iketo bende dhi kara mana pidho rech bende samoro. Koro maendi kitimo gine makare, tiyudo ni dhier moro ma wan go cha ruma mos. Maendi ma samoro wadok e chien wayo ni kare samoro wanyore ka yiem nikech ok wan gi muma wacho ni joga chandore nikech koso ng'eyo. Koro ka gin gi ng'eyo makare, kwasomo muma mwadimbo muma kaka Nyasaye dware nero, kech ruma nikech Nyasaye bende miyi rieko kata ng'eyo mondo kik ichandri. Ma koro ipuro alot ma ok ing'iewo mbolea e duka. Ok ing'iewo mbolea, mana gik ma wuok e puodho ka mikonyorigo. Awinji. Koro dogna imulo na wacho njere, ting'e ni ndalo moko Robinson Githae ma sani jambetre mar Kenya, achiel kuom pinje maoko gi, nolieko wach mar kech ok onego kaji to chiemo ng'eny. Ma ji nogonduru ntere kaka onyalo nyiso ni wacham gigo. Tin be koro enjo kiwacho ni wachamo njere. Koro kadok ni matin, penjo kamoro kanya ni wande wayudo konyruok moro ka e piny mar Belgium. Gima nomiyo wabet gi paro mar dhi wuoyo gi joge. Ne giketo kanyero mondo ji ondik kwayo makende ma kondik maber to unyalo yudo kony. To nwandiko to kuom karibu kuom mbalariany 70 manondiko e Kenya kandi ne wan monowuok mwayudo. Un kaka Jaramogi Oginga Odinga University. To gimomiyo nwayudo maendi, nwachomore tir gi nambwa niendi. Ni modo some maber. Modo time tiegruok kanyo mondo kony jok man kaendi. Ma nam Lolwe ka. Koro maendi mono chiemo kwa wuoyo weche mag natural resources to gi food security. Mag wacho ni joge nigi gima ber monego gi wuoyo. Koro mana paro ni Professor tiendeni nugo picha moneno ni nam ni en mwandu ma jaluo ni ok onego kech ka. To ng'ata ma oluoro odak e alwora mar nam ok onego ywag kech. Kamano jatelo, kigoyo okang' kidok chien, ang'ano kelo joluo kabiro mondo obed machiegni gi nam Lolwe ka. En kech king'iyo to ne wawuotho kwa dara ji to kane wachopo e nam to koro wago tach. Kanyo. Kech nam en wuon chiemo. Nyasaye miyi nam mondo ikonyri makare. Koro nambwa ni kwa tiyo maber en pi minyalo timo go pur e higa te.
to kaendi be onge gimoro miluongo ni winter ma jok moko winjo e oko ka. Kaendi inyalo puro makata ndalo ma chieng' rieny manade pi wan go. Kaendi chiemo wuoke ndalo te. Koro gi rieko ma Nyasaye omiyowa no, kwa tiyogo maber to onge gima nyalo chandwa. Mano miyo wadonjo ni mondo wayud kaka wanyalo tego kanye kama jopiny biro ywak ni jotelo mwayiero kosekonyowa. Be en kare mondo jopiny oywagi ni jotelo emoserem konyo jopiny momiyo kech chamo oganda? Kech gima chandowa ka Luo ahinya ahinya nikech oganda Luo ema koro wawuoyogo. Oganda Luo iluongo ni the Luo Nation. Gima chandowa momiyo waywago dhier, momiyo wagombo telo gima moko en kech. Ok wanyal wuondore. Dine wabed gi chiemo be ok di chandwa. Be en kare mondo jopiny oywak ne jotelo kaluwore gi wach kech kata onge mar chiemo? Kichimo wach midimbo wach adier to telo bende samoro duoko wa chien. Iyudo ni telo nie ka okochimore mondo okony japiny, okony mama kata onge jaode kata onge nyithindo cha modong' adong'a kende cha, mondo yudi kaka onyalo konyore kende owuon, to ok nyal bet makare. To gimomiyo ka diponi weche mag purgi nyalo bet kare, mokwongo kidwa puro kata ka in gi eka ni achiel mowuecha, iyudo ni kata ka county ogolo kata mana tractor tinga mada puro, to ikete nengo moro manyalo miyo japiny ochule yo makare. Kata ka ok onyal yudo kaka ochule, to gima dhi wuok chande, kata kuwuok kata gunia moko 10 tibi kaw ni gunia 2 ibi kawe miyo jo county gitere store mare. To japiny mopure cha kawo gunia 8 modong', koro dongo mondo embo konyrego. Koro kwan gi yore maler manyalo konyo jopiny, to kech watika tika e wang' Kenya ka. Mano en kare mondo ji oywag ne jopiny. To kama tabu nitie ne jotelo, to kama tabu nitie jotelo ing'eni dwaro, jopiny dwaro ga moseikore. Jopiny dwaro kodhi. Jopiny dwaro mbolea. Mae gimo nego migi, koso nego migi rieko mar puro. Kaka rieko michiwo mar tiyo gi gweno, yudo chiemb rech kelo alot, ok ane kama jatelo donje ka, mopogore gi mi kodhi, the seed capital. Gin gik weche ariyo ka waketo gi machuok. Mokwongo en rieko nyaka japiny bedgo. Kech ka wang' kawo kata mana kodhi kata mana mbolea imiyo japiny to onge gi rieko, mano ichalo ng'amo kawo pesa omiyo ng'er. To nene kanyo to kung'e ni nyalo konyo. Ng'er ng'eni dwaro mar rabolo. Rabolo to neno to dhi chamo. Ng'ato yande nasomo buge moro ni ki imako milion 1 e lweti koracham, timako rabolo 1 e lweti korachich, tidhigo iro ng'er, to ng'er dhi chikore rabolo to we pesa. Mana adier. Koro gin weche ariyo kaka wayono. Mokwongo rieko nyaka mi japiny. Gino yande ne timore ga ndalo machon, to emomiyo yudo ni kata jok mane wacho ni jodong gweng'o samoro niluongogi timiyogi semina moro, imiyogi tegruok moro ma ginyalo dog jopiny. To mar ariyo, kisemiyogi rieko makamano, to ok dimigi rieko to ok imiyogi luth ma gidhigo nego thuol. Nyaka imigi luth ma bende gitimo nego go thuolni en kech. Koro ka wang'e dhi keto mbolea nengo ni malo kumoro nono, kodhi be nengo ni malo kumoro nono, pi be samoro ok yudre, to nam to wan go, ma kata kogole odhi okete tangi moro ma chieng'ni ende migoyego, kanyo biro dwaro jatelo, telo makare. Ichwado pi ka e nam kanyo kata e aora, dhi e tangi moro gi chieng' ma koro onge gimoro ni electricity bill. Kose chwade kuna to koro olore ni jopiny, to jopiny koro yudo ka kode e yo makare. Koro tekri dhi goli oko. Koro semi nonro makare, nengo lony makare, rieko makare, to
pi boket ni makanyo minyalo yudo mitiyo go makare, ma bende nengone ni piny kabisa, kato kodhi be nengone ni piny, kaeto kata kama wang' idhi use cha, be kitere tiuse, itero kata itero bando ni moko lote moko 2-3, itere tok ni gowi, ichuli, koro imbido kaka ichulo pesa mar skul, kata ka ichulo kata ot midakie, iyudo kikonyori makare jatura. Riekni miwachogi gin gik ma jomoko bende osewuoye chien kacha, to chal ka gima chako ema tek. Chako bedo gi telo makare manyalo kelo rieko to gi yor konyruok ne oganda. Chal ka gima pod tek, nikech pod iyudo ka jotelo jopiny yiero higni 5, kaka ncha giywake, kaka pod giywak, kende kaka pod gibiro ywak. Adwa ni mondo wawuoye mano, kaeto aneno ka jopiny bende okasa gi ote mathoth ka ni karo njiri cha Profesa Kikwe ma ok olero. Koro onge gima teka, ka gima japiny oyiego, emomiyo japiny yiero jatelo. Koyieri jatelo to ing'e gimomiyo yieri, onego iwinjri ni to ang'a diyogi, ang'a giwinjo malit. To kata mana njiere niendi, ne ji wacho ni ok nyal chame, tichame sane. Ng'ama chamo njiri, Profesa? Ang'e ni pod arito winjo. Kata in hapa ni sechame ok ng'e. Koket nige mogo, e biscuit, to iyudo ka koro sano dendi otegno maber. To bende kata kokidwa chame, donge kata mana iwacho ne mbuta ne jomoko ok dwa chamo. To sani kolos ni mbuta chamo dhano. Ya, ni chulo chamba. To kolos ni go hotel, iyo makare olos ngege koni, mbuta bolos kani, los gi maber. Ibiro yudo ni samoro chamo mbuta te miwacho ni ma ngege ni kawuono mit manade ni. To mbuta mo timo ang'o? Gima ok neg dhano. Nyasaye omiyowa rieko mar chiemo e yore makamaendi. Ka ok negi, to iwacho ni mano ero Nyasaye omiyi yor mar konyruok mondo mi ikonyrigo. Kok negi, kendo Nyasaye ok ondiko ni maendi kik icham. Gima Nyasaye ondiko ni cham, onego bed ni chama chama e yo makare. Ok aneno kamoro ma Nyasaye ondike ni nanjier nero en kik ichame. So nonro maru, kech nyocha kane waikore ne chenro ni, achiel kuom gik manayudo nutimo mbalariany en ni uloso biskit go njiri, utimo nang'o? Koro kosetwoe maber, morege maber, to imako njiri aching'. Imako, sani wan gi factory mar kama iloso igine, wapidho njiri e university kacha chande. Koro kanyero, ka waseketo gi gidongo maber, to ginyuolore maber. Koro wagine, wagologi kanyero, tituogi, ka giseromo, sama koro onego bed ni wakayogie. Igologi to kose itimone gima miluongo ni blanching. Tituoyogi maber, kose tuo maber, to iregogi, monego regi, tiruogi mogo mar ngano. Maber, tiloso go biscuit manyamonge. Moko birego, tirugi mok kata bel kata kal, tichake medo koro bed mogo mar nyuka maber, miyo nyithindo korune nyithindo, koro nyithindo nigi teko kabisa. Koro mae kaka itime, to bende nitie jok mohere mamuode muoda, kaka loka Ulaya kocha, ento jomoko tinde ne supermarket. Ing'iewo njiri. Ing'ia ti. Bimro njiri ma siling' 10. Yudo kosekete kila. Profesa, kind onjiri gi olwenda pogruok en ang'o? Kind onjiri go olwenda. Wach olwenda ting'isowa ni wanegi kik wawe sud kata e jikon. Olwenda en ochamo gik ma ochafu, gik maricho richo. En okia pogo ni maendi en lum, maendi en gima rach. En kata mana gima nyalo negi odhi chamo. To njiri ok bi chamo ni gimoro amora, oyie kata tho, to ok ocham ni gimoro amora. Obiro chamo mana lum kimiye, emodhi chamo. Kata mana it obok mo mayom maber, emodhi chamo. En mana kaka diel, ka wang' imiyo kata mana sabun samoro ok onyal chamo.
to kimiye oboke moro ma iti yien moro odhi timo ang'o, odhi chamo. Eka konjiri ber. Be usetime nonro kata e kinde maru mar timo nonro mondo wabed gadieri gi chiemo, food security? Be usetime nonro mopogore gonjiri kit chiemo mamoko, yore mamoko mwanyalo yudogo chiemo mopogore gi mwang'ie pile, ma en ring, alot, kuon, rech? Wasenono kendo matut ahinya, moloyo to korka gimiluongo ni alote ma wuok mane watiyo chon, to wi watiyo timo ang'o? Wilo machalo kata osuga, machalo kata dek, mito gin alote ma miyo ji mijing'o kabisa, to dhano wigi no wilgo. Mano ni kanyo koro kanyero. Prof, wich noko wil. Nochopo kinde moro ma koro niwacho ni dala michame alot, mano dala jomodhier. Dala michame kuon bel, jogo tindo rumo magichamo ma kuon bel. Be inyalo nyisowa ni gini nochakore nang'o, to ere kaka wanyalo loko gini? Gini nochakore, ochala gi wach pur. Gini nochakore ka dhano nochako wuok ni koro ka in dala to in ng'at modhier, to ka in town to in ng'at ma jamoko. To ne dhano wigi owil ni kare chiemo mane chamogi emomiyo kata tuoche ne tin e gweng', del ne ok nyap ahinya. Koro ma en gima oduo ahinya. Karo joma tindo ma koro watiego sani bende para ni ka in e town e kama ber. Koro kichamo mogo moro maler ahinya cha, ni koro ichamo gima ber, to mano ero en mogo ma onge gi teko. Mogo mar bel chande kata bando manoreg techa ne nigi teko moloyo mogo ma ineno ka rachara ahinya nero. Koro mano tabu mana ni kanyo. Mar ariyo, sani bende wasomo weche moko mopogore kata mana lake fly miluongo ni sene nigi teko kabisa. Kobedo harvest maber, mede gi mogo kata mede kete biscuit konyo nyithindo. Masama janam odhi e nam to we manyo rech kende. Koneno sene to omaki kendo mana machuth, mano chiemo kabisa. En itime nao? Embe itwoya tirega tikete e ngano tiyuda biscuit maber. Kinde moro nadhi Migingo, koro wagore kuom sene taneno ka gimake to gipame e lwetgi kama, kaeto kete to apano tuo bang' kinde moro manok to gimuode amuoda. Nigi nutrient mopogore, kata mana gima niluongo ni machalo kaka ng'wen sene ginigo. Kimako maber, imuda kata manumonge gima ibro time, iyudo teko maber kabisa. Gimiluongo ni nutrient quality is very high. Ni malo kabisa. Ndhadho mare ni malo. Ndhadho ni malo kabisa. Koro momiyo wan wadhi nyaka kuonde go wasomo te mondo ji oyud konyruok. Kaeto gimoro ma ji ok ong'eyo ni sani sene no king'iewe maber, milos maber, ibiro tiyo gi gik matin sana, pesa matin sana mondo igole, to dhi mi pesa mang'eny kata mana njere. Kitiyo kata gi 150 moro, tidhiro ni kidhi uso gimi igole onjere, kama igole onjere 500 nero, in idhi yudo kata mana 6,000. Donge ber moloyo ka chandri kabisa. Tiene ni kalore gi kaki uoyo ni chal kagima kama wachake cha koso ng'eyo ema hinyowa. Koso ng'eyo mo hinyowa. Nikech onjiri to ywak e tok dala ka dala. Tiyudo ka dala ma onjiri ywak e toke no, to nyithindo tuo piny maru. Nikech kamoro okete gi orungi. Gineno ni nyathimo nyuka ni winjo kiwacho ni hawa onge kata mogo matin urune nyuka. Tiene no kao ni nyuka no en gima wasungu luongo ni last resort. To dala no to njiri ywak e tok ot. Koro kadi pono nyalo madho nyuka no, to njiri bo yude kata mana bakul achiel matin, kata nus bakul. Chieng'no kata onge gima chamo kendo, en oyie ma koro tuoche mabiro gore kuom onge. Ang'e ni mine koro winji maber, kiny koro uchaka keto nyithindo. Erokamano, aparo ni thuolo mimiyowa ma koro wuoyogo twak ni watudore gi jopiny. Ma en achiel kuom miyo jopiny rieko maber ma onego gitigo. Koro kwa nyalo medo timo maendi, ok ni mana kawuono kende, e yore mang'eny, kata kwa nyalo bet gi kaka koro sani wan gi county devolved government
ma kata inyalo wacho ni kawuonero wan wawuoyo gi jopiny ma jo Migori kata jo Kisumu gi jo Homa Bay gi jo Siaya. Winjuru maler gik mawuok kaendi. To gima ber ni kato Royal Media bende nigi dhok mopogore opogore. Maendi kwatimo yo makare kata gik mawacho gi wanyalo mana keto gi e duonde mag jogo ero bende mondo giwinji maber. Nikech koso rieko temo ohinyo ema kelo chandruok. Sani koro wachiko kama jopiny dhi yudo thuolo mar timo yiero kendo kokalo e thuolo mar demokrasia. Wach maber mokalo ajanyiso jothurwa ni higni 5 e Kenya ka iyudo thuolo mar dago ngima miyiero. Kaluwore gi midhiero mar kech makoro chomo Kenya ni, issue mar food security, jolony lieko ni chiegni ji 3 million kech ochomo rondi. Komedore gi ywak masani ji ywak go lower food prices. En rieko mane kata paro mane minyalo chiwo ne jothurwa makoro neni mondo mi ging'e ni e yiero mwadhiye ni anyalo yiero ka kech biro kaya kata ka biro bedo gi chiemo. Ang'o ma ging'e? Kech jogi to gibiro ga to singo en achiel, timo en machielo. Ero kamano ahinya. Ka wuoyo e yo makende, mokwongo awacho ni ka jopiny dwa ni giyud konyruok, kik wawinja ni ng'ato go siasa kata wacho ni en odwa noyiere. Owach maber gik modwa kelo mondo kony jopiny e yo makare. To kiki obeda ni en ng'at moro ma wacho ni adhi timo to ka higa mokwongo gik tiyudo ni onge gimotimore. Kanyi kama tabu ti japiny biro ng'e nade nikech kata an anyalo lungo kaka dodhi kutera nitiere nyen moro watiyogo iluongo no gi Nakoko. Ojawacho ni en odwa chung 2047. To manifesto mare ni kutere to dala ka dala freji mar chai dibeti. Gima nyalo wacho na jopiny ni gir nono to onge. Ng'ama biro miyi kata pesa sani endi kata wacho ni dhi miyi pesa mano to onge. Kata ng'a wacho ni odhi miyi tich mano be samoro onge. Ng'ama ng'isi ni adhi mi mae rieko mada miyi, mae kaka wadhi konyore, pesa mimiyowa e county ka kata mimiyowa e ward ni en pesa maromo kama. To mae ndi kaka pesa ni dhi tiyo. Miya uru jok muparo ni nyalo konya tini ene mondo pesa ni odonje e yo makare. Kata ka en miyo makech kayo cha bendo bede a chenro sama igo chenro chande. Tiwache yo maler ni magi gik modwa timo. To moloyo teni gik mawacho gi gin gik ma nyalo timore. Koro higa mokwongo ka onge gimotimore. Gimo ji ok ong'eyo ni jopiny nyalo mana wuok to wacho ni ok wadwar ng'ane. Chik omiyowa thuolo mar duoko pacho. Mar duoko pacho. Recall clause. Recall clause. Onge ng'awo tamo ng'ato. Imiyogi amiya performance contract. Wami higa achiel wadwano ni ma otimore. Koko timore dog pacho. Karo kotimo kadi chiemo timore kata dichiel. Tiyudo mana ka ji wigo yware. To sani endi ng'ato bet kanyo onge gimotimo to pod wawe odhi mbele. Obiro to olo pesa kuomwa. Gima dhi mbele. To ber waket jogi endi ng'iswa gima bende gisetimo. Sani endi kata ka kore wacho ni ngira go in isetimo ang'o. Igolo university bende obet university kama ne chake nono ka onge cha nyaka koro bet university. Don kibiro tiwacho ni chake ka en ka onge to koro entie. Japiny nene. Koro mane ka onego ka ji oti. Imi gima onge ni dhi timo. To ka omi gimoro ok timo. Ka koro sani nochako Kisumu regional branch kane. Dongo ibiro yudo ni otimore kendo entie. To ka ng'ato biro to en mana yamo muya moro makudho kanyo to kone gima otimore. Ibiwacho ni onge gima otimore kanyo. Ka watieko nikech thuolo aneno ka adhi kamayo wang'wa. Mae to ka wadwa wuoyo to koro ilieke to en gima osechandowa kaka oganda. Mbalariany ma koro intiere sani kane pok motelo ne en kar tiegruok mar jopuonj. Kane pok obedo mano ne en pap. Sama nobiro kido moro wan go kaka oganda. Sama chenro mag dongruok biro e gweng' to iwinjo ka ji ng'unyo, jomoko pingo,
seche moko deko chenro makamago mokalo. Gini osechendo, wasewuoye, ok ang'eyo ni in kaka ng'at makoro osenene, isebedo masaidi achiel kachiel, first hand witness, ang'o minyalo ng'iso jothurwa? Ineno kaka dag mach ma Odino nodigni higni 2 mokawo nengo mathoth mokalo. Ang'o minyalo ng'iso jothurwa kaluwore gi chenro mag dongruok matimore kor gwenge ma kuonde mopogore opogore? Samoro gi dongruok ibiro yo moro ma jopiny ok ong'eyo, bende ok otergi e ler makare ni to gini biro kelo negi ber machalo nade. Kara mana Jaramogi kane chakore, ne nitiere matindo tindo mane jomoko neno ni gini samoro ok bi konyo. Jogi dwa mawa lopwa. Kamano. To sani endi kigo okang' kidok chien, tibiro yudo ni dhano oseneno ber gima kamano. Nekech chon kata mana gik makoro biro kaka kony ma wuok oge nok nyal chopo kanyero. Sani gichopo, medo dhano rieko mopogore opogore, yo mar konyruok. Kata kamoro minyalo use chiembi moro koro iyudo, kamoro minyalo tere kata mana dheri moro itero mondo mi nyithindo ma somo kanyo. Nikech sani wan gi nyithindo moloyo 10,000. Koro nyithindo gichiemo, gidak, uonge udi moromo. Jopuonj. Koro konyruok ng'eny. Kaeto iyudo ni bondo mane tin sani koro duong' kabisa. Kata mana Odino dine chakre yo makare, ok dok obet yore mang'eny ero matek. Koro kar chakruok kae mantie wach. Nekech jopiny ok ong'is maler ni maendi kaka gini dhi konyowa. Samoro kanyo ma wabothie, to kwalose maber to ok onego bed ni tabu betie. Sani kata bondo kanyo ing'e ni lope momiwa gi jopiny be ng'eny. Nikech koro gineno ber university. Kata mana Odino nero ka koro ng'ato dala ka dala nigi sitima, dala ka dala nigi pi, nikech koro pi nyalo go chope dala. Kadi ne ng'isi kamano kata pur be dhi medore. Koro yudo ka jopiny biro yie mar rwako gima kamano yo makare. Hapan kanye mane tabu nitiere, makata sani kwa dhi mbele ka, nyaka wawuo gi jopiny e yo makare, mwang'isgi ni gini biro konyowa e yo makama. Kata mana wach chiemo mwawuoye ni food security. Odok mana e wach muma mar koso ng'eyo ema miyo joga hinyore. Erokamano. Ng'ama onego bed ni kawo ting' mar neno ni jopiny bedo gi ng'eyo? Jopiny giwegi koso nitiere ng'at moyiedhi monego bed ni wuotho? En gimiluongo ni dwaro kon gi kon. Jatelo to gi japiny nyaka bende winjire bed no yie ni oyie dwa miye rieko nero. Ka japiny nyaka odwar ng'eyo. To jatelo be nyaka dwar mondo ochop ir japiny e yo moro amora mondo mi oyud kaka ochiwo rieko ni makare. Koro kata ka otamore tiwacho ni ato namiyogi mamiyogi road map, mamiyogi yo monego ging'ego rieko ni makare mondo gikonyre go mondo weche mag koso chiemo wuogi kata mana midhiero wuoge gweng' to tamore nikech rieko to wasemiyogi. To gik samoro ma bende kaka iluongo ni benevolent democracy. Benevolent dictatorship. Koro samoro nyalo dwar chuni ni kiseng'e ni gini dhi konyo jogi. Mana kaka inyal kaw nyathi titero e skul gi thuon. Kaka ne itimo chon. Joma notere skul gi thuon go ema miechgi tindo wuok. Dongo ema tindo wuok. To nochwadi gi nyithindo kabisa. Mondo mi mano profesa iwacho ni seche moko ber ka bende itiyo ga goko matin king'e ni en gima dhi konyo jopiny. Dhi konyo ji mok bi hinyo jopiny. To ok itime nikech ni dwaro ni in mikonyri wuon. Itime no dhi konyo jopiny. Kisefwenyo no njiri ni nyalo konyo ji to jodagi chamo njiri to boka emiyawo. Iketa mogo kanyero. To ema koro tek mani wacho ni maendi biro konyo, biro miyo kata tuoche mang'eny onge, kata TB ginigo onge, tuoche mag kata mana okimi onge, ngech ka in go kata koro dok chien. Kata tuoche kwiri mar ayaki koro duoko kwiri no duoko chien kabisa nikech zinc. Kaeto kendo kata onjiri no kichamo kata nyithindo be koro ok tho mang'eny. Kaeto kata lote mowueka kichamo yo makare tiyudo ni kata kwiri mag ayaki go be oduoko chien. Kata mana gima koro chandwa miluongo ni COVID-19 bende kichamo olembe moko mane wachamo chon kwa kwayo ka bende dok chien. Iyudo ka teko koro ng'eny. Jolony wacho ni mano en achiel kuom gik momiyo ni ok odwa nuro Afrika ahinya nikech ji chamo
chiemo manyaluo. Profesa, watieko bilion 6 manyo jo Belgium mi mondo kaka university kum thuolo mar higni 12 mondo ung'igo kaka piny nyalo bedo gi chiemo. Udwa timo nang'o mana machuok? Koro kaendi watimo nonro kaka wacho ni motelo cha kwang'iyo go nam Lolwe ka mondo wang'e ni to wanyalo konye nade mondo kik rech othoe kanyero, rech omed dongo kanyero, mondo mi chiemo bendo omed bedo e gweng' area makaendi. Kato food security ka koro ng'iyo weche mag pur to gi climate change mogwene. Ma koro yudo ni tinde kata koth be ok nyal ng'e ni biro chwe sa adine. Bende wang'iyo ni biro konyowa nade. Kata watiyo gi jopiny mondo mi chiemo med bet e alworawa kae. Utiyo gi jopiny nang'o? Koro yudo ni kaka kaendi wan gi gimiluongo ni jopur modhi tudorego e gweng' ka gweng' mondo mi wayud kaka wanyalo alwora mar mbalariany. Ok mana mbalariany Kenya to mar Lake Victoria. Nam Lolwe ka mondo mi wamigi rieko mawuocha mondo kik utiyo kodgi e temo rieknigi ni mondo mi wayud kaka weche mag chiemo bet moromo odhi maber. To kata kwa we manero nyithindo ma bende dhi tiegore bende nitiere kaendi ma dhi timo digri mokwongo kata mar 2 kata mar 3 bende nitiere iye kaendi ma biro dhi nyaka Belgium. Ma koro oseng'iso chia mar dwaro keto chiemo betie. Koro gimbe biro bet ka gin achiel kuom program madhirane. To bende kata kiwe manero Nyasaye be osekonyowa kaka mbalariany. Nwayudo moro konyruok mar mowuok America koni iluongo ni USAID on health service delivery. Masani wan area ma Kisumu County ka Kakamega, Nyamira to gi Vihiga. Mwatudore to koro kata Siaya bende biro konyore nikech wan Siaya. Koro maendi bende ok en pesa matiendruok, en to ran odhi konyowa e higni madhi 5 kama. To ng'iyo yore thieth. Mag thieth. Koro kineno mbalariany waniendi wan wang'iyo gik ma konyo dhano. Maendi en bilion 7 gi. Bilion 7 gi 400. Ok en pesa matin. Koro mbalariany waniendi wasibet kwa tudore gi yore ma konyo jopiny. Erokamano. Profesa Stephen Agong Gaya, japuonj kata jatelo mar kar tiegruok mar tat somo mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology, jalony thuolo ma dhi mana higni 30 sani e weche mag pur mar alode to kod olembe. Mane gima osomo iluongo ni horticulture, en gima wasungu luongo ni full professor. Mae gima osomo kuom thuolo no duto te otime nonro gi mamoko. En ma en wendorwa odhiambo ma kawuono ka wamenyo piny Nyakona Mgajwang'. Wamenyo piny ma wayudo ni nitiere kit chiemo moko ma waseyo to nigi konyruok mathoth ahinya ne oganda. Akia ni be ning'eyo no njiri ni en kolos kode mogo morunego nyathi nyuka tiduoko piny thuolo mar nyathi yudo tuoche mopogore opogore. Kano ok ing'eyo koro ing'eyo. To maduong' moloyo jothurwa, kech kelo tuo kelo dhier kelo lweny ka koro ji laro mwandu matin manitie. Ka wanyalo geng'o kech to wabiro geng'o tuo, to ka wageng'o tuo to wabiro geng'o dhier, to ka wageng'o dhier to piny biro bedo gi kwe. Sama piny nigi kwe ji duto te mor. Genona maduong' en ni dibed bedo mamor mondo mi kinde duto piny obed mamor. Ochakore gi in chaka gi matin ma in gono. Iwinjo ka profesa wachonwa ni ka in gi gwen 10 tinyalo kunyo yawo ni matin tipidhe rech gi losruok mowuok kuom gwen manochamo chiemo mane ichamo koro dong'. Kaeto losruok mowuok kuom gwen to gi gweno be inyalo tiyogo e doyo alot e odi kanyo. Kaeto be in mana dhano be idak adaka, ok ibiringo tok ng'ato ne siling 50 kinyalo loso siling 1,000 odiochieng' kodiochieng'. Wachak watim ma kendo e thuolo machielo kendo mana e Ramogi TV ka wamenyo piny kaka oganda. Erokamano ne jok momiyo chenro ni obiro ni e yo makare. Erokamano ne wendona. Nyasaye mondo oritu. Thapki biro bang'a.
is out and Easter holidays are here. Treat your family to amazing bush safari getaways with View Travel and enjoy exclusive deals and packages. Enjoy unlimited game drives, sleep in tented camps or game park lodges, all on full board meal plans. To unlock your exclusive bush getaway deals, go to www.viewtravel.com and create your View Travel account and proceed to book. For more information, reach us at connect@viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Bug jodongo wacho e dhok marapar matinda dek ni dhako chunye en pesa makata isuka wi mitindo to kionge pesa to dawi makata idhi e gym bibed bonsa to kionge pesa to chunye pod dawe makata isoma kisungu midhumo kisungu to kionge pesa chunye to pod da. Dial *811*446# to get Jadongo Dongo. Yud kama ilongo ni dala, ka inyolo Havana Estate Nakuru Phase 3, enengo moluar masing 649 kende. Ndikote machuok ni lu, kasto yor e namba mar 200-321. Kata yuatol e namba mar 27-25-222.